ende waketi ane Nyong'ong. Kwa di Nyanza wangi projects madhi mbele sani. Ma nitiere Bondo clusters. Bondo clusters wachako matin nikech pod oduong kabisa koro luwore gi pesa ma is available. Bende chako wuoth en go andama mokwongo. Koro wan gi Bondo Ugambi. Ma is going on. Masani project no en 55% complete. Kwa Bondo kanyo Bondo cluster chako wan gi project moro miluongo ni Sindo. To Sindo is under super clusters. Super clusters oting'o kuonde mang'eny nyaka Nyagidha, Rang'wena. Koro gin project matindo tindo to wachako gi Sindo. Sindo ni is 15% as we speak. Koro aneno ka kata Nyanza bende wadhi mbele. Kidok Ahero. Ahero kae wan gi scheme mane nitie chon. To scheme ni bende wa expande. Koro scheme ni kwa expande nitiere Ahero irrigation scheme pumping station mare. Sani nitie project madhi mbele. Ma project no is 56% complete. Yes. Okay to solar. Koro goyo pi. Migoyo gi sitima. Mosebedo challenge. Dhi bedo maonge. Samigo pi gi solar to adhi expand kendo area 1,000 acres e Ahero. Ma jopur wegi ma omedo negi 1,000 acres gi wacho ni gin gidhi puro horticulture. Ging'iyo giwacho ni rice kende ok ginyal ng'iyo ni ema dhi konyogi. Gineno ni ka gipuro horticulture to gidhi yudo more income moloyo rice. Kendo kanya neno kwa dhi maber. Right. Erokamano